Migao mar thieth e kaunti ma Homa Bay okone gina kicha mar geng'o tuo mar guonyo mar mpox kik donje kaunti no. Apisa maduong' mochung' weche mag thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay, Kevin Osuri, okoni onge ng'ama oseyudi gi ranyisi mar tuo no, ka okwedo rumbi moko ma bende owuok ni nitie jatuo mane ni kod ranyisi mar mpox kar chung' od bura Mandhiwa. Osuri okoni migao mar thieth e kaunti ma Homa Bay oseketo kenge makare ute mag thieth duto mantie kaunti no. Bende okone jopiny mondo obed akicha kendo gichiw milome ne ute mag thieth machiegni kodgi poni gineno ng'ata ang'ata mani kod ranyisi mar guonyo mar mpox. One at high alert level. Kuru wa make sure ni ng'ata ang'ata mobedo suspected case. Wasai kore mar timo ne gimiluongo ni quarantine. Apani jite ong'eyo quarantine nikech ne wasebedo kode chien kanye COVID. Mondo bende wakaw samples mag ng'ano mondo wapim. Lakini anyalo confirm ni so far kaka Homa Bay pok wabedo gi case mora mora, be pok wabedo kada gi suspected case podi. Lakini kama no nyalo timore ni wan gi suspected case, waikore yo makare mar making sure ni wathiedhe piyo kaka nyalore, kendo bende waketo measures in place mondo kik omed landre.